Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Mana en jang'ad bura maduong' e pacho ka David Maraga nodonjo e bug historia ma pacho ka kaka jayal bura miparo kod kiro oko yiero mar tend piny mar higano ero mar 2017. To en ang'o momiyo nochopo e okang' mar kiro oko yierono? Joyce Oduor leronwa mathoth. Tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2017, piny Kenya nobago yiero mare maduong' mar ariyo e bwo pend chik mar higa mar 2010, kama jo Kenya mathoth nochopo e kuonde luto ombulu 40,883 e kor gwenge duto ma pacho ka mar timo ratiro margi. Kata kamano, tok jakom mar IEBC Wafula Chebukati lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yierono, tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2017, Raila Amolo Odinga kod Stephen Kalonzo Musyoka mane gin jalar kom tend Kenya kod jalupne e bwo riwruok mar NASA nochwalo ng'ur margi e doho ka gikwedo duoko mar yiero e kom tend Kenya. Thank you very much, ladies and gentlemen. Joyal buche 7 mag doho maduong' mogik ma pacho ka kotelnegi kod mane en jang'ad bura maduong' ma pacho ka David Maraga nobedo piny mar winjo ng'ur margi. Tok bedo kod thuolo mar ndalo 14 mar winjo ng'ur mane ochwal e mbelegi, tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2017, doho maduong' mogik ma pacho ka nokiro oko duoko mar yiero ma higano ka giwacho ni nobedo kod chochni. Ma en kaluwore ni joyal bura 4 moriwo mane en Chief Justice David Maraga, jalupne Philomena Mwilu, Smokin Wanjala kod Isaac Lenaola nochiwo ng'eto margi ni yiero ne nigi chochni ka jayal bura Jackton Ojwang' kod Njoki Dungu to nowacho ni yiero notim maber. Moko kuom gigo mane joyal bura oketo maino margi kapok gichiwo ng'eto margi ne gin gik moko kaka ka yiero mar jatend piny ma higa mar 2017 notim kiluwo chike mantiere e katiba ma pacho ka kod chike matayo yiero, aka bende ne ginono ka chochni ne nitiere e kinde bago yiero ma higa mar 2017. To ka be chochni ne nitiere, ere kaka ne giketho chenro mag yiero? Chik mane, ng'eto kod fungruok mane ma doho onego chiw? Kaluwore gi gigo, joyal buche 4 moriwo Chief Justice David Maraga, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala kod Isaac Lenaola nong'ado bura mar kiro oko duoko mar yiero ka giwacho ni IEBC nodhi ataro mar katiba ma pacho ka kendo ne gibedo chik kigin, ka bende giwacho ni yiero ok en gino mipango ndalo achiel to en chenro mipango mos mos. Tok lando yiero, IEBC ne ok nyal chiwo forms 34A ka giwacho ni duoko mar jatend piny iyango kod forms 34Bs. IEBC ne ok ochiwo nonro mar GPS mar yango kama KIEMS kit ne nitiere. IEBC ne ok opuodho duoko mane ioro e yor mbui kowuok e kuonde luto ombulu kapok gilando duoko ma en ataro mar katiba. Mane en CEO mar IEBC Ezra Chiloba ne ok nyal chiwo forms 34As ne jochwal ng'ur e doho ndalo 3 kende tok lando jaloch koromo ni yiero mar jatend piny iyango kod form 34B. IEBC norema kawo chik ne Uhuru Kenyatta mane tiyo marach kod mwandu jopiny e kinde campaigns kaluwore ni Raila Odinga nochwalo ng'ur ni Uhuru ne tiyo kod mwandu sirikal e kinde siasa ma en ataro mar chik. E kind forms 291 56 ne onge alama makende mano midendo ni watermark, 31 ne onge namba ndikruok makende, forms 5 ne ok okete sei, 2 nokete stamps kende maonge sei, to forms 32 ne onge sei mar agents. Wach Chief Justice David Maraga kiro oko yiero mar jatend piny ma higa mar 2017 kendo golo chik mondo jo Kenya odog e debe e yiero jatend piny bang' ndalo 60 en gino mane okelo mor ahinya e kind johera mag Raila Odinga. Kata kamano, Raila Odinga nonyiso johera mage mondo kik dog e debe kowacho ni ok oyie kod kaka ibiro nuo yiero. Why the streaming, the live streaming of the results stopped? Bura maket kod ma sani koro nitie e doho maduong' mogik ma pacho ka, ka jo Kenya mathoth rito kod liyo mar winjo ng'eto mibiro chiw kod joyal buche 7 kotelnegi kod jang'ad bura maduong' ma pacho ka Martha Koome. Ng'eto monego gichiw tarik 5 dwe mar 9 higani. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.